Jal ma osebedo ka soko wang' piny owacho kaluwore kod chenro mane piny owacho osingo to nyaka sani ochung', Morara Kebaso omaki kod obila mag okwach kich. Kaluwore kod jal mane nikod Kebaso, ji moko auchiel nochopo e apisi mare kendo bang' yangore ni gin obila ne gimako Morara kendo rwake e nyamburko. Okil mage kata kamano koni obila notamogi wuoyo kod Morara. Osebedo ka osoko wang' piny owacho kuom chiwo singo ma gikone to ok chop kare. Ilikuwa imekuja hapo KCQ 166J. So kwenda kufungua gate nikauliza, nyinyi wakina nani? Wakaniambia kuna mmoja alitoa ID, hawakuelezea zaidi. Walishika Morara wakamweka pingo, wakachukua masimu zake zote mbili, iPhone, Samsung. Laptop pia ilikuwa hapo. Hao wengine wengi walikuwa wamevaa mask, hawakujitambulisha. Walimwara huko juu kumuuliza nyinyi wakina nani, wakanisukuma kando mimi. Wakaniambia hata wewe nitaweka pingo. Hii ni njama ya serikali kujaribu kunyamazisha wananchi, wananchi ambao wanaendelea kusukuma gurudumu la haki, kusukuma gurudumu la uwazi. Na kushikwa kwake leo hii ni dhahiri kwamba serikali imetishwa mno na zile juhudi ambazo anaendelea kuzisukuma kuleta uwazi katika hii nchi. Tunamwambia Ruto pamoja na Kindiki kwamba hatua kama hizi hazitatisha Wakenya. Hakuna mtu yoyote ataruhusiwa kuingia kumwona. Sasa tunashangaa ni sheria gani hii polisi wanafuata? Ni sheria gani hii? This is an arbitrary arrest. It's an unconstitutional arrest and we condemn it to the strong in the strongest way possible.